Tarik auchiel dwe mar 12 kod abich nyakorom gajuang geno mara enirio makare machiegni ahinya chenro en rameny piny warwake yo makende ahinya. Odiochieng' nyakorom gajuang riwruok mar Komesa moriwo pinje 21 mantiere Afrika ochako romo ayanga romo madhi kawo ndalo 4 mabage kar bago romo KICC e boma Nairobi. En romo mabende dhi kelo kanyakla jogo mabende koro twak ewi yore mag ohala e kind pinjego 21 nyakorom gajuang. Kaka wuone twak mokwongo no en twak mane geto yudo yore mag bero sekta mar timo ohala mar alode olembe kaachiel kod maupe anya mago mitere pinje mag Ingresa kata EU riwruok mag pinjego mag Ingresa wamilera nyakorom gajuang kabende ma e twak mwadhi bedo godhiambo ma kawuono gi jalony weche mag ohala mano Felix Okach abende wadhi menyo godo Komesa. Wang'iyo ni to igni 30 nyaka ne chak riwruogni nyakorom gajuang gin ber mage ma piny Kenya osebedo godo kotenre kod ohala ma itime kind pinjegi 21 duto wadhi yaro mathoth chenro ni mar rameny piny kaka pile waroko pachi lai mar ote machok na 3:6 nono wantie kata live Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Wako di mbaka nyakotenre kod weche gi mwai koni odhiambo kawuono e chenro mar rameny piny magi thuond weche. Ikaanza tu kutoka nje kajipata na hara tu kuhara. The patients presented with a very watery, whitish, some greenish diarrhea and severe vomiting. Kwana jima osewito ngimagi kaluwore kod muoch nyaldiema Transmara ochopo jabich ka jotuo pod medo rwaki osiptal. Jatend riwruogo kinde LSK Faith Odhiambo Gweta kendo wuok e kanyakla mar aput manochuogi mondo mi onon ka inyalo chul jogo manoyudo midhiero e ng'anyo. Basis upon which these charges are construed arises from the transactions contemplated in the SHA Act. Ji abirio chwal e doho kaitido kod ketho mag timo mibadhi e agulu mar okumba mar SHA. Machiegni nyakorom gajuang chendo en rameny piny wantiere gi jaloko Lizo Tieno nyinga Lydia. Wachao kod sekta no mar thieth kama ji mosewito ngimagi kaluwore kod muoch nyaldiema Transmara e kaunti ma Narok ochopo jabich kama moko 45 bende orwake ute thieth mopogore opogore e kar chung'od bura ma Kilgoris bang' gamo tuono. Kaluwore kod jotuo morwaki od thieth ma Transmara West nyo gibedo kod ambululu mager kendo chuno mondo mi ring kod gi ute mag thieth. Crispin Otieno ndire kod ler kayo e kaunti ma Kisii. Odiochieng' achiel bang' report wuok ni tuo nyaldiema omuoch Transmara West kod Transmara South, achiedh nade medo donjo ne oganda mawuok e alworani bang' kwan mar ji ma otho medore nyaka ji 5 kachop kawuono wuok tich. Hospital mar Transmara West ema koro obedo kar temo reso jotuo ma medo yudo midhiero mar tuono. E hospitandni jotuo itemo resi kochakre e nyithindo, mine kod wuone, ka moro keto geno mar yudo nafu bang' gamo tuono mar nyaldiema. Joseph Ongeri en jadak ma Majengo machiegni kod boma ma Kilgoris lero kaka otony e lak midhiero bang' tuono kete piny kendo chuno mondo ochwale e hospital. Nilianza kutapika damu na kuhara. Mimi ndio nilipitia mengi nikaona kama sitakuwai, lakini Mungu ametujalia na watu wote wenye wamekuja hapa wamehara hiyo style, lakini wa madaktari wetu wamewaokoa sana. Machiegni gi Ongeri wayudo Alex Lemayan mabende medo yudo resruok bang' gamo tuono ka ene gweng' Mashankoe. Tumbo ilianza kunisumbua sana. Ikaanza tu kutoka nje kajipata na hara tu kuhara. The patients presented with a very watery, whitish, some greenish diarrhea and severe vomiting. Several patients came into shock. Kaluwore gi midhiero no, sirikal mar kaunti ma Narok oro apisas mag thieth mondo tudre gi mag sirikal mamalo mondo gitim nonro ewi muoch mar tuono. Tumekuwa na admissions, watu ambayo wameweza kulazwa katika hii hospitali mpaka wa saa hizi 45. Tutahakikisha ya kwamba wananchi kila mmoja wao awe na choo katika boma lake
watumie vilivyo, wanawe mikono kila wakati. Migao mar thieth bende okawo okang' mar goyo marufuku uso mar chiemo e chirni kod otende manie gwengego kaka yor gayo tuono. Crispin Otieno, Ramogi TV, Transmara. Obila ma Uganda okichore gi chien gi wach ma itudo godo mar teko jo Kenya ariyo, Bob Njagi kod Nicholas Oyo, manyocha okawo aucha gi ji moko 4 e tesend logo mauta ma Kireka mantie Kampala e piny Uganda. E twak gi jofwamb weche, jochiw wach e lo obila ma Uganda Kitu Marusoke owacho ni jo Kenya ariyogo onge lwetgi kendo kata report pok ochoponegi ni nitiere ji ma olal. E thuolno moko kuom kinde ma Uganda ochwalo ng'ur e doho malo e boma Kampala kakoro gidwaro mondo migol chik ne jolweny obila kod Attorney General ma pinyno owach kama jo Kenya go nitiere. The Kenyans who are alleged to have come to join in Kenyan activists who came to join in a rally in Uganda, and it is alleged that they disappeared. I am not briefed by police that they have them in our custody. So at the moment, I don't have any information to the effect that they are in police custody, nor do I have any information that they are accused by police. If I had it, I would volunteer it here without any reservations. I also don't know whether it has been reported formally that they are lost persons or missing persons. I don't have that information. Kumachielo ni ji 7 monywando lakteche kod kar thieth moro mar ji giwegi ma Metwapa e kaunti ma Kilifi ochwale doho ka itudo kod mibadhi e agulu mar okma mar thieth mar SHA. Achijego itudo gi mibadhi ma okelo lal mar siling milion 2 e aguch SHA. Jafwamb marwa Elizabeth Ajode nitie kod ler. E oboke mar ketho ma ondik ni achije 7 go, oyangi ni timbe mag mibadhi ne gitimo e kind tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo nyaka tarik 30 mar dwe mar 6 higani. Ketho go oriwo koda katimo miriambo e oboke mag okumba mar SHA kendo kelo lal mar silings milion 2 ka owuok e agulu mar SHA. Achijego gin Patrick Kimuyu Kanya, Faith Chepkirui Bill, Stephen Okinyi Ojwang, Justin Baraka, Pauline Wanjiru, Nadia Mbevu kod kar thieth ma Jambo Jipya Medical Clinic. The particulars of Count 1 provides that on diverse dates between 1st November 2024 and 30th June 2025 at Jambo Jipya Medical Clinic, Mtwapa, a sum of 2,032,680, which is alleged to have been paid by SHA. At Count 1, the offense is premised, or is that of conspiracy under the Penal Code. But the particulars of the charge speaks to the Mother Act. Ranyisi ma ochiw en mar Patrick Kanya kod Faith Chepkirui ma itudo gi keto SHA chulo silings 30,000 kuom riambo ni jatuo moro ma nyinge Mary Njeri ma ripot mane ochwal ne SHA ne nyiso ni onyuol e yor pala to kuom adier ne onyuol e yo ma kawaida. Achije mamoko magin Stephen Ojwang kod Justin Baraka itudo gi thedho obok mag thieth e lo jotuo moko ma oyang nying gi kaka Agnes Chisinde kod Lucas Mwamba kendo magichwalo obok go ne tend SHA mondo mi giyud chudo. Achich machielo ma nyinge Pauline Wanjiru itudo bende gi ketho rocho kar kano nonro mar jotuo kendo ndiko miriambo e wi jatuo moro. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Jagoro mongiore migao marita Dr. Raymond Omolo okoni migao no oseketo kenge makare magarita e kuonde chung'ute buche ma ibiro timie welo madundo dwe manyien. Mane one yiero makamago ta e yo mowinjore. Raymond wacho ni tich gi maduong' en biro neno ni lwasi obedo makare ne duol ma ochung'ne yiero IBC mondo mi ta yiero no madundo. Dr. Raymond Omolo lose kaunti ma Homa Bay kinde sidho chenro mar nyota ma gibiro ng'iyo godo kaka ginyalo bero ngima rawere. I want to give the assurance not just to the people of Kasipul but to the country that
Kasipul is one of the areas where we are going to have elections across the country. There are 22 other electoral areas across the country. And each and every part of this country deserves the highest level of security. As you know, today the country is facing a very stable state of security. In Kasipul, yes, there were previous challenges that we have had on matter of security. But you may have noticed, and you agree with me, that even the primaries that were done by the ODM party were not shrouded in the kind of violence that we have experienced at first. And for me, that gives me the comfort that as we go into the by-election in Kasipul and the rest of the country, we will have a peaceful exercise. But I also want to take the opportunity to call upon not just the people of Kasipul, but the country, that we must be tolerant. We must allow, even when the campaigns will be going on, if you don't support a particular candidate, keep away from their functions. Daka na pagari obangsa chila midhiambo chendo enda manyipire kamara kumketera mogitivyo kwa hiyo mokungo mwalimu Faith Mzomo kanti Malindi wacho ni okungeo ni naraka mane pinya Kenya kara jotend piny godo kara sirikal ni godo maloko NHIF tusha wacho ni ngina bende sani osekelo midhiera ahinya ne oganda eno bende ote mara Kenneth Matiba Makana wacho ni entiere Kakumba kaito Francis Obwanda entiere Gemra Mula bende wacho ni weche gichopo ne yo makare Monica Kumu wacho kanyo ni pochko bakara mogitivu kona ni weche gichopo ne Uganda yo ma owinjore engineer Lazaro Kanyambo wacho ni kikwa blame wacho kanyo ni jothuru obed motegno weche go mag pi kada tuoche mikelo kokadhe yor pi yor chiemo ma okoluoki machalo kaka kolera wacho ni nyaka koro ganda orit ler mondo geng' tuoche machal kod mago kata no Dhiambo Rambo wacho ni entiere kodwa ka entie Kanyadoto wacho ni weche gichopo ne yo makare gi familia mare kaito Shaza Lia to wacho kanyo ni entie Kisumu ka wacho kata kamano wacho ni koth mago Kisumu hikindene yo mapeka hinya oyo matinya kwaro mga juang chenro en ramany pinya kikidhi mabor Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Living. Kanine baf ntinga mani wuoyogo tiwacho neni eri jaherana mane mawacho Nisayudo nyodo nikelo nyako chia chologore nyeje nung'ani sandi nang'o nyako chia nigiere kendo jalo siko kachandi gimon nyako chia utemo kadhono
Machiegni kendo nyakwara mgajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Ogai marirogo kinde pacho kae Law Society of Kenya Faith Odhiambo ogwe tao kendo wuok kanyakla maraput manochungi ko jatend piny Kenya William Ruto mondo mi onon yore mag chulo ji manoyudo midhiero e ng'anyo. Faith owacho ni okawo okang' makamano kaluwore gi bura ma osemaki e doho machungo chenro margi. Jafwambo mara Walter Nyambaga ntiere kod ler. Mak bura ne jatend piny kuom chuoga put mar jolony madhi rango chudo mag jok mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo. Ogai mar riwruoge okinde LSK Faith Odhiambo gweyo tao kaka jalup mar jakom apudno. E barupe Odhiambo koni achiel kachiel ochwalo barupe ne jatend jotije sirikal kotielo ni otimo mano mar rito chia kod bidhruok mar riwruok mar okinde ma pacho ka LSK. Odhiambo bende olero ni kaluwore ni bura mar wach apudno pod kuomi omokero tedo makero goya kendo ng'eto mare bire chien. Thuolo mane ochiw ne apudno bende en dweche 3. Faith wacho ni nyaka sani odong' mana dwe achiel kende. Bende onge gima gisetimo, omiyo yango ni onge tiende bedo jalup jakom mar apudno maonge gima gitimo. Odhiambo dhi nyime kendo lero ni gi ndalo 30 modong' ge gima apudno nyalo loso manyalo chiwo ratiro ne jo Kenya kendo biro chuno mondo med apudno thuolo koponi doho ogolo ng'eto ni ne ochuoge kotenre kod chik. Barueno bende yango ni jok mane oyudo hinyruok osebedo ka chopo kuome kod ywak ka chunygi ohol ni karang'o ma apudno biro bedo mondo migi itgi mondo giwach gik manie chunygi. Maromo ji 120 ne onegi kinde ng'anyo kendo dhano bura bende ne oyudo hinyruok kod adhonde mopogore opogore. Odhiambo jiwo LSK mondo ket maine buche madhi nyime doho mar chiwo ratiro ne jopiny manyocha ratichgi ne orochi kod obila. Otiyo koko ne jo Kenya ni en pok ne ondhogo ng'ata ng'ata kendo nochamo mwa mar fwaro ratiro ne jo Kenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Piny Kenya osingo dhi nyime gi tero oko maua kod olembe kaka okang' mar tego tudruok makare bwo riwruok mar ohala mar Komesa. Masingo ma sirikal ochiwore mar Komesa makoro chakre kawuono e bur Nairobi kama joket mwandu gi jokanyo obedo gi lalruok. Jan migawo mar pur Mutai Kagwe opoyo Komesa kuom dhi nyime gi tego jo ohala matindo. The Komesa EU Horticulture Connect is an excellent initiative designed to facilitate direct linkages of our exports to the EU buyers, provide technical knowledge on the alignment of quality standards, and showcase the immense potential of agribusiness within the two areas. And therefore, ladies and gentlemen, I would like to propose that we need to unlock horticulture's promise in the region. We must trade with each other, but we must also train with each other. Chako kao yo machielo nyakwara mgajwang' enoka ote mara okelo aluoch jakiranda owacho kanyo rameny piny chopone kiranda mokwongo tiyo mos ne jo Transmara kuom tuo mar nyaldiema kaeto owacho kanyo ni chal kagima wechego mag sigana manyoro mano wakeleno nyakwara mgajwang' pod oganda goe mbaka sigana mao ya seme kata kamano kawuono ne oonge ka kuom mano kik chwany joseme. Faith Mzomo mwalimu aneni kacha in bende wacho ni weche gichopo ni yo makare ahinya twakno mar Komesa wacho ni rite yo makare ayany ben bela peneni kacha odero ntiere Mbita Rusinga nbe ntie kodwa e chendo ni mar rameny pinya. Eno bende ote mar Richard Ogega wacho ni kajulu weche gichopo ni geyo makare girito twak mar rameny pinya kaeto Levis Wanyanga kachel gi Dorothy Achieng' Dieto ntie Madhari North makuod nyaseme ntie Oyoma gidito nyakwara mgajwang' giwacho ni twak ni mar rameny piny magirito miyo an bende okadhi ketho sawa yo matin kendo aduo kod twak nanyisi ni wantiere kod wendowa mwadhi gondo mbaka odhiambo makawuono kotenre kod romo mar Komesa. Romo no bende obagi kar bagoro mar KICC wantie kagi Felix Okach abende njalo nyochego mag ohala. Entiere en achiel kuom jogo mabende oyure nyasi makamano gidhi bede romono nyaka chieng' tich ang'wen nyakwara mgajwang' miyo koro wadhi nyisi koya
mano ma kisungu luongo ni horse's mouth kuom majal no moya iye kanyo. Nyiswa kaka chal to chenro mage mantiere to ma en okang' mageto keto piny Kenya kama chal nade anya kotenre kod ohala. Pani ma bire kinde mantiere bende ng'ikruok e kind Kenya gi pinjego. Anya to piny mar Amerika nyaka ne Donald Trump kao kom ma jatend piny en twak makik bai wadugo gi twak makamoda kama chokende koya Kenya kuom gajongo miyo kikidhi mabora. So gilizo tieno ma en jaloko maro. Wadugo daka kama chokende. God is able, He's able. God is able, He's able. Kupata huu wimbo wangu uitwao God is able, kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 337 hash kwenye simu yako. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Why pay more when Citizen Duka and Quickmart bring you massive savings this week? Get 5 liters of cooking oil at 1,189 shillings, 5 kilos of basmati rice at 1,349 shillings, and 2 kilos of all-purpose flour at 159 shillings. And that is not all. There are more offers waiting for you. Simply dial star 487 star 5 hash. Select your product, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited kelo ni fuongruok e nengo. Deca roofing tiles achiel kuom ceiling 100 kod steel trusses kuom ceiling 255 mita. Wakelo ni mwandu kamora mora maintiere nono maunge chudo. Gochno sani namba 0722 638 kata ket order e www.royalmabati.com. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you. To all our viewers, listeners, advertisers, and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform, and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Parima kane sim, agochone kama nadichiel kama to mako simu. To koro kan gi wach mara poya enoko dwa mako simbe. Yawa pari. Machiegni kendo nyakoro mgajuang wadonje kidienya marariyo mara chenro mara manypina singoni twak gi wendo wa Felix Saukach ma en jalo nyochego mag ohala kod wechego mag
manyomenda tisini multilateral trade expert kano nyiswa ne to eno tima ngoen tulo mokwongo mobedo kode Ramany Piny Nyakorom Gajwang to maen kotenre kod romo ma oriwo pinje 21 mag Afrika matimore pacho kae kar bagoro ma KICC e boma Nairobi en romo mar COMESA mabende kore ng'iye wechego mag tego ohala e kind pinjego 21 pani mabire kinde mantiere ng'ikruok e weche mag ohala gi piny mar Amerika nyaka Donald Trump kaw loch Nyakorom Gajwang. Odwa ng'iyone to gin yore mage ma pinjegi geto tego godo ohala e kindgi kar obedo ni nitie ng'ikruok oko to pod weche mag ohala nyaridore e pacho kae machiegni ahinya. Felix Okach Ramany Piny. Erokamano kuom gwela mondo awuo ka kuom jogo makia iluongo ni Felix Owaga Okach and wuod Gem Nyawara. I'm a multilateral trade expert and I've authored some books on marketing. And the best book my author is Luo Clans and Legends, the whole Luo and beyond, the whole world. Luo Clans and Legends. But ordinarily, I'm a consultant on trade matters. That's why Luonga Karkan. Machigni ahinya nitiere romo mabende koro miyo waluongi kae romo no mar COMESA ma en romo mar biro higni 30 nyaka ne chak riwruogni mar COMESA. Kenya na achiel kuom pinjego mabende nochako riwruok ma kamae makelo pinje 21 e Afrika. Nyaka sani king'iyo malong'o COMESA ni Kenya oseyudo ber mane? Erokamano kuom penjo wach COMESA, but wachake mabor ohala mawuoyeni en ohala between countries, not a piny achiel. Chakre piny mangima nitie gimoro World Trade Organization momako pinje tetete. Koro World Trade Organization no nyiso kaka uso gik moko kadhi e piny moro nitie customs duties michulo e border. Nitie kata services kato dhi kamoro ti immigration. Koro pinje East Africa ka moko dwan East Africa Community motingo 7 countries ai koro COMESA gi 21. Koro joge teoriore e moro mag itimo ohala maber e kindgi. Ok ohala me e piny, ohala mag gik mokadho oko. Kuom ranyisi, kin rech, kaka sumo rech, kata oduma, okadho border. Koro kodhi e border nitie gik moko kaka customs, nitie chulo pesa, nitie immigration, nitie police donje, gik mang'eny donje, mane e ohala mwacho ka e COMESA. Koro COMESA en common agreement for 21 countries moriwore on that arrangement. Koro giriwore in the sense that ka gimoko wuok e piny moro dhi e moro to koro border issues ok bed matek kaka nyalo betie. Lakini Europe gin mar EU tingo 27 countries pinje 27 magiriwore achiel. Koro border margi idonjo freely kisechulo taxes. Koro Kenya be wan mar EAC to wan mar COMESA. Koro tax biro ama ing'eno ohala ma dhi e piny ma moko donjo e piny moro, sirkal donje yen nikech sirkal dwa yudo pesa. Moko donjo Mombasa nitie customs nyaka charge. Koro customs en yo ma sirkal yudogo pesa. Koro ohala ni duong' ni sirkal nikech giyudo pesa. Mar ariyo, ka gidonjo e piny nyaka bed gin gik mabeyo kata maricho. Kikelo gima yien maricho, ka yien maricho kaka ma yath moko onego ti, to Poisons Board check kaka donjo e Kenya. Ka nitie weche moko kaka tuoche, ka jomoko mpox, koro border Busia igeng'o joma mpox okien donjo. Ndalo mane wan COVID ben mano notimre. Koro mani issues matimre e countries ka riwre duto common borders. Anyalo paro Kenya ka ndalo moko nitie ka nene oduma onge, ko oduma kowuok Tanzania kabiro chopo Manamanga kata Taveta tigego nikech ok gitu maber, so aflatoxin nyalo hinyo ji. Koro mane ohala mar COMESA en ong'iyo rules chike mag ohala e pinje gi duto. Koro ken local trade but international trade. Nyaka sani Kenya osebedo achiel kuom pinjegi ma bende timo ohala e bore riwruogni mar COMESA. King'iyo malong'o to ere ber minyalo wacho ni piny Kenya oseago e riwruogni? Erokamano kuom penjono. Kenya kaka uchumi mag teko ahinya e region ni, Kenya gi Egypt, Kenya oseyudo gik mang'eny. Kuom ranyisi, Kenya iyudo ka Kenya wan manufacturing moko kaka lewni, kada kaka plastics, kadhi Tanzania gi Uganda, jo Kenya yudo ohala, yudo faida kanyo. Nitie seche moko ma iyudo kada piny moko kaka timba, onge gi timba moromo nikech ok wadan forest room, to Tanzania nigi timba kelo timba oyudo timba. DRC nitie gold
Kenya onge gold. Koro make sure gold be kodonjo through Kenya motero oko Kenya yudo pesa. Koro ohala ka ni Kenya yudo benefit maduong' molo pinje duto. And ohala mahama okonyo gidho dier wacho gross domestic product of a country. Piny moro ka uso gik moko madhi loka. Kuom nyisi kata kadhi Europe. Oyugi chulowa in dollars kata euros. Koro pesa mabo konyowa chulo kata gopi maoko. Mana chiel. Piny ni gere ka jowadhi oko tiyo services gitimo gik tije moko to pesa no biro e dollars koro mano konyo Kenya. Koro region ni Kenya osebet ka benefit nikech Kenya en region maduong' e ohala. Wa export kuondego to wa import kuondego. Sani nitiere romo mabende obagi KICC madhi kao ndalo 4 romono mokelo kanyakla pinje duto mag COMESA 21. Nyiswa ni to ler en mane romoni obage ere gimogeto higani romo makama. Erokamano kuom penjo no. Gima romoni dwageta ahinya en horticulture. Horticulture en maua kod fruits miuso kuonde moko. Kata ministry wuoyo about horticulture. Kawacho horticulture kipidhi te loka ok en pidh maua kata kabich. European Union giketo conditions mipidho go kabich no. Idwaro ni kipidhe nyaka upig herbicides magiego. Inspectors biro ng'iyo kaka utiyo gi gigo, storage mag fertilizer chal nadi ekimiye licenses. Koro ing'e sabitimo gino in japur nyaka ichul for licenses mag jogo. Koro mano costly for japur. Eka koro ikawe loka. Koko meet standards joko ok bi ng'iyo chiemo giweyo. Kuom ranyisi, kibiro ka Luoland, nitie ndalo moko manene rech ne tho ne wamako rech waketo poison whatever it is rech wuok e pi to wamako. Ai ndalo European nokgengo rech ok dhi Europe. Sani bende kidhi e Luoland nitie rech moko bende otho mang'eny kore kaka. Koro gima kama msungu winjo to gibiye import rech mwa karwa. To koko import rech mwa karo wa lose pesa. Kanyi winjo. And then kidhi nyime go halago kibiro kata EPZ ka Nairobi kaka lewni. EPZ terole loka. Eka bedo branded pinje magiaye. Koro EPZ kale ni dhi loka to koro Donald Trump owacho ni keto tariff. Acho tariff en gimi keto customs at the border. Koro koketo tariff mang'eny e goods mawuok Kenya, limo Kenya. Nyiso ni ka en inyalo use siling 100 per unit kochopo kucha koro med en siling 110. Nyiso koro beche tek jok bi ng'iewe. Koro kok ng'iewe nyiso jo Kenya ka ok bi loso nego mang'eny. So income dok piny. The same thing fishing. Koro income dok piny koro kwayo benefit more. So romoni temo ng'iyo those standards mondo follow standards ma joko dwaro mondo wanyalo export gik moko yo makare. And then kwa export gino miwango foreign exchange. And then also one more incomes. Kuom ranyisi ncha dhi Lwanda Kotieno. Kidhi bicho Lwanda Kotieno ordinarily kidhi Siaya. King siling 1,000. Tidhi duka ng'io go gimoro. Change ok yudo. To kidhi Lwanda Kotieno bam maneno uso gine ka kigolo 1,000 dwa airtime mar 100 rumi change kanyo. Nyiso nitie pesa mang'eny ka kanyo. Koro mago ni waneno ka gitiyo maber makonyo jowa duto. So COMESA en ng'iyo business in the region. Koro Kenya export to Tanzania, Kenya export to DRC, Eritrea nyaka Egypt. Ere yore ma riwruok mar COMESA osebedo ka jiwo godo ohala e kind pinje go mantiere pinje go miwacho ni benefit mayudo ber koya e riwruogni. Ere kaka pinje mamoko kiweyo Kenya osebedo ka yudo ber e riwruogni? Ber COMESA, aremi ma COMESA ni ochal moro ba European Union chande to America margi luon NAFTA. Koro ber COMESA nyiso ni koro ka goods wuok e Kenya kata dhi piny moro to koro taxes tin. Kwa Tanzania kadhi Egypt tax tin. Kodhi DRC tax tin. Koro mano ber COMESA koro duties ni piny. Mani winja mana chiel. Mar ariyo koro ng'ata matimo ohala e Kenya ka kiuso rech kata koro in big market. Ok en use Uganda kende inyalo tero piny moko e region. Koro COMESA konyowa nyiso market koro duong between ourselves. To koro kaka market no duong to koro revenue be bro medore. And then watemondo customs border issues ok bed matek. Ing'en kiwacho export ma goods yot wacho na atero rech Uganda kata uso tero sabun Kampala. To kichope border nitie issues ma idwaro. KRA dwaro ichulo suru.
Port health ken gi chiemo kin ngato nyak bed isin vaccination yellow fever kata smallpox. Kain gi police bintie kanyo check standards duare kinye border kanyo tie intelligence bengio inye terrorist or not document bidhigo papers duare in order koro yo kage in order kinyalo kadho border lakini te mondo gidhi go bed faster than moleo nikech koleo to koro kata itero chak kata resto kethare koro mage burani ng'iyo kako nyalo harmonize gigo mondo bed ohal bed mapiyo commerce bet kati mugini higni mang'eny okuchak nyuma megin mar 18 koro pile ka jobiro buche gi teng'iyo na ang'o mathago ji standard goods mobiro nitie moko copyright copyright en kaka wajiskore kaka mara and buga local lands and legends and copyrighted koro within commerce region ok nyal kopo bugu nikech wate one members ki copyright and Felix okach kuyene dhi kode ki patent medicine itimo gimoro bedo discovered okuyene dhi across kin gi music thum go thum maber ma ji winjo copyright donjo konyi koro mago te ohala ka nitie copyright nitie goods nitie services nitie ji kaka move kech kumu nyak binti papers ekadho border mage egmatime commerce ka achiel kuom weche manotwagie gi jatend migawo mar pur Mutai Kagwe ne en jiwo ohala e kind jo ohala matindo SMEs. Ere yore kata ber ma jo ohala matindo ja ohala mantiere iwacho ni game kuchocho sani wawuoyo weche mag export gi import samoro kiani ento ere thuolo ma intiere godo e commerce ne bentie thuolo margi nikech no winjo kanyo ka jatend migawo no mar weche go mag pur wacho ni ntiere thuolo ma bende koro gigeto mondo gijiw jo ohala gi matindo thuolo mane ma gintiere godo e commerce jo ohala matindo tek ne dhi uso gire piny maloka nikech okia conditions madware kucha mana chiel jo ohala matindo ibedo kata ka China dwaro avocado gidwaro container ma ng'ata chiel ok nyal timo koro jo ohala matindo itet mondo giriwre through associations maka ka gido order maduong' wa China kata Europe to gipongo container eka gitero koro jo ohala matindo ber ka giriwre ginge rules madware a giriwre ka gitero moko loka ta chiel ng'ata chiel ok nyal timo kaduoko e Lowland onego bed ni korwa inyiso ji kata ka pidho avocado no upidhe mang'eny moromo odhi e container ken rech uprocesse ikae mong'ad maber okdhi loko okdhi iguse loka ok rech man gi chok igolo fillet onego bed ni watimo kata factory maloso fillet en Kisumu kunde ka one of the beaches emantie koro ing'ade kanyo mun tiyo kanyo jo ohala matindo ka tiyo kanyo gibo tero rech mana chiel gido pesa gibo kam gungwa giuso gino miyo gi income great employment koro living conditions bedo better pesa be giyudo in time koro jo ohala matindo gi ber kinyiso gi market ma okono mondo giriwre gine kaka inyal donjo that market to kidhi kedi ng'ata achiel ok inyal koro arrangement mar commerce konji bete achiel mondo timo ohala no seche ma commerce wawacho wachne waulo ni ntiere yore mayot mag timo ohala to samoro ere kama wakete balance ng'iyo interest mar countries kata mag pinje ber ma gin bende gidwaro kaeto ber ma bende commerce dwaro samoro ber ma commerce dwaro ni nyiso ni samoro gidhi asara kata giuso piny kata ok giyud ohala ka COVID no winjore ere kama balance bede kae every country piny duto ka import goods kabire pinygi ging'iyo pesa iluongo ni fiscal policy kuom ranyisi ino kata budget some Kenya to giwacho ni wabo raise excise duty customs duty nyiso ni kadonjo e border mana manga madonjo Sirare odonjo Mombasa igo usuru iwinja koro Kenya dwaro gain from usuru no mondo pesa gitigo kaka dwarre koro mana gima Kenya dwaro mokwongo mar ariyo gitemo ni wabende e kwan wawegi watim conditions mabeyo makonyowa kata export flowers kata lewnigo to other countries mondo yudo more money so for piny tier two things first revenue at the border two getting foreign exchange makonyo achulo gope waduto so it's important for Kenya to make sure watimo ohala madware e region to region commerce duto common market in Eastern Africa en uketo market en common ko market achiel maduong koro iye ka jomok jiuse iye ka
To gig ka cross borders Lydia, okay, in Kenya shilling, in foreign currency. Nikech ka uso mo Tanzania, ayudo Kenya ayudo foreign currency, bedo converted a dollar, Kenya shilling. Ka flowers kata lewni, wauso gi loka. The America uso chulo in dollars. Dollar no chule, Kenya government gi enough reserves mag dollar to chulo loan. TTB Kenya shillings. Mano konyo piny ka gi export mo. Ntiere weche mose tudre gi siasa, waneno ka sani wachomo yiero maduong'. Samoro kopo ni ntiere rochruok kata midhiero mikelo kod ywaruok e weche mag siasa. Ere kaka ma kelo midhiero e go ohala e kind pinje mag COMESA? Erokamano kuom penjo no. Bero ohala ka ji katimo ohala dhaw ok yotga. Nikech ng'ato dwa yudo faida from the other side because dhaw ok yotga. Lakini dhaw mabiro e kind pinje kod ohala en ga tariffs, ng'ato medo bei. Piny moro medo bei kaka America medo bei. Kenya nyalo medo bei. Koro mago kelo koko. But war physical tega and politics koro biro pogro ka jo siasa in your country oko take advantage of change. Then you lose. Like sani wacho America no Kenya lose nikech kwa take advantage. Ere kaka kunje wene wak take advantage? Kenya take advantage mokwongo wang'in market ma chal nadi. We make sure no supply market no kaka dwarre. Nikech give conditions ma dwarre. Kose. And we make sure no also more one good at relationship kodgi mundu ko kigibedi. To koko kobete wathagre. Like nyocha Kenya gi Tanzania. Banja Tanzania kelo rules moko ni jo Kenya kod yenti mohala matindo. Magi in political. Koro chuno jo Kenya mondo kaw delegation odhi negotiate gi Tanzania. Nikech World Trade Negotiation mundu winje yawa kugengo jo to bebo gengo jo. Koro we jo donje. Tip uketo ohala suru maduong bebo keto suru maduong e gik ma Tanzania. Nikech from Tanzania Kenya you kelo timber mogo oduma and other fruits biro mang'eny ka Tanzania. Koro wachon kutima to biro gengo gi kokubi. Koro politics to nyako obet open to negotiate on interest magwa. Tango matimore kan tiere pinje ma samoro king'iyo gi to samoro negotiation miwacho ni goyo mbaka miwacho ni samoro chal ka gima gitemo mondo gidhiru ahinya. Nyocha cha ni winjo ka oganda jo Jilani no ogengo nyaka wildebeest kane dar ya e pinyno gigengo gi mondo mikik welo ma bedo nade Fejero verenya ineno piny ka piny nitie regulations mekigi. Adwa chni wildebeest to land. In Tanzania lo en mar sirkal ji tayudo lo imi lo kidani pur. Wachta lidonge. Sirkal mi lo tipuro. Emio gipidho lo mar ng'ato. Gudaka mara achiel to kido puro oduma timi lo maduong' pidho oduma. Emio koro gipidho oduma ng'eny ginyalo export to Kenya. To Kenya tipogo lo mathin thin mara koro output tin. Kanyo donjoni. Kanyo winjo. Kibiro Uganda, Kampala, Buganda area, nadongo Uganda katin. The whole land belongs to Kabaka. Any moment mile, Purkanyo, Bedkanyo. Mano, Uganda. To kibiro Kenya, the British can be to Kaulo Central Kenya te. Koro gi madu megi, koro wach patati lido biro. Koro Kenya rules upogre. Kanyo inja kanyo. Then kibiro Tanzania, koro kata wildebeest. Inge tourists called the kibiro Kenya to queen negole. Anya parkana watino, my father used to hunt. What they got on the Saturday to negol mwanda ticket wacham. Koro Kenya hunting obedo stopped. Sani ko yini kinego on gauti makose. Yego. And wild animal. Whatever it is. But in Tanzania, to be allowed to timo hunting at a given level. Koro tourists order the hunt. Konya the Tanzania. Koro bodi mo Tanzania, samotimo hunting no to gida kurudia hotel kuro pesen kuro koro gi benefit more. Koro magi rules mo pogre independent ge. So ber COMESA is that koro jibet what harmonize rules. What mango on goods, what mango on manufactured things, what mango on horticulture, gik mamago. Koro injo. Koro rules upogre, but trade temo harmonize gi. Ken customs bedo hama, ken health bedo hama, ken intellectual property, copyright bedo like this. Koro COMESA negotiations to harmonize gigo over time. That's why negotiations go higa kahiga. Puro okunyal rumo.
Nyaka sani king'iyo malong'o gin midhiero mage ma king'iyo to pod okwako wechego mag timo ohala e kind pinjegi mag COMESA? Weche maduong' en distrust. Pinjego ok trust one another. Kidhi die Rwanda kod DRC gidhawo kose. Kibiro Kenya k Tanzania ok trust one another. Kibiro Ethiopia gi koko mang'eny. Koro distrust no miyo ohala ok dhi mbele. Mana achiel. Mar ariyo, pinje ma oko o take advantage of COMESA countries and give benefit more. Like Simen gono sim, koro simno. Sim gi metals gi ng'eny gi DRC. To DRC open or chiro non China. China ka whatever they want, and they're going to make metals, bank phone to give someone. Or konyal gengo. Koro yison pinjoga, among ourselves, or follow rules, war wakanyo. Kidi DRC, and also go to Kokon Bada. Kibiro Kenya, Jomoko is a export one border. Kidi Tanzania is the same. So mano thagoji real work no mioji on better harmonize or hali between themselves to put tamuji. Ang manyate mana ne winjruok makama obedo mondo megi uwedo lachia. Negotiation kakama. Nikech kaji negotiate ka wach ohala wach mag half flower no wach mag fruits wach mag minerals gold mano negotiations madhi mbele and then what worry about how taxes the border will be. So we need to continue negotiating. Kenya no kaka European Union motingo higin pinje peroga kaberio. Ingen mari negichako negotiation 1957 kadhi mbele. And gigichakre nke chakre World War II 1945 pinje nene ber together kik have any war. Koro since that time tiga negotiation mag World Trade Organizations, mag COMESA, mag EU, mag NAFTAs. Koro all negotiations dhiga mbele mondo kony ohalo bed kare. So it will never stop. Since negotiation mar COMESA, inti mar East African Community, inti moro mar SADC, inti moro mar World Trade Organization. So magi time mondo ohalo bed yot between the countries to podo take. Bentie chik matao gino winjo bene timo ne piny ma ok oyie kod negotiation kata twak kaka oketi gi chike moketi. Ntie. Wanyisa kaka achiel. Wanyalo wacho ni Kenya gi Uganda gi Europe wacho no kam flower the European Union to wa charge 5% kum register kose. Kormani yen 5%. Now European consumers bro wacho na kata 5% rech ma Kenya chande okumit standard okwadware. Mano kendo theko kose. Okmani koro kata wa negotiate it becomes a problem. Samoro ka tubiro China olos kaka laptop ama giloso laptop koro copyright dware to gen gibo kopo iPhone ma jomoko to wacho mano be iPhone. Mano be kelo koko. So in as much as what it will always have a problem human beings negotiation. Differences will always come. To negotiation temo gibeda achiel. Ini kaka jalonyere chike ma ineno no winjo bed ni riedo kata medo kete maino mondo mi ober riwruok mar COMESA mondo mi oywa joket mwandu kachiel kod jogo manyalo timo kode ohala. Gima duong' en COMESA follow rules mag ohala. Kaja China biro kata ja South Africa dhi Tanzania oket chik ma oyiene kaogo minerals and the same chik ja Kenya be nyalo dhi kao minerals. Mano one. Two, woyen ka jo Rwanda nyalo dhi DRC mutimo ohala maduong, jo Kenya be nyalo dhi kuno timo ohala maduong. Koro DRC okonego tem jo Rwanda mondo kik bi. But one got normal differences between small countries. Kata kidhi Uganda, ntie countries border, wa share borders. To borders ntie issues. Ido kata kidhi Uganda Padola gin joluo. Ido kagi cross the border, gibenti gidwano kik thaggi to ithago gi samoro. Kidhi horo Lungalunga. This project atimo sani jo Lungalunga. Kidhi Lungalunga kiwuok Diani, Msambweni, nyaka mualo mikadhi horo Lungalunga midhi across nyaka Yotanga. Jogo tegi ni kabila achiel digo. Tiketo border thagogi. Koro mano issues ma thago kelo hala oneka kinyalo riwo. Kibiro kata Sirari. Idhi jaluo modak koni, jasuon modak koni ebo dak kocha. Koka odhi ngudhi nyumo tigo ochulo tax kecho kadho border. So you know those things are challenges methiko. Koni when negotiations gidhi mbele mondo kod gigo bed harmonized. To put gitek but it has to continue. Ntie lweny mosano kadhi mbele Congo.
Yeah. Lweny mabende osetem mondo mikel wich kanyakla. Yes. Mondo mi pinje mopogore opogore bende obedie piny otwage wiye. Lwenje ma kamae kawuok e pinje mag gin jokanyo mar Komesa. Ere midhiero magikele weche mag ohala. Erokamano Lydia. Sama ji gore lweny tie, ng'eno ohala biro ok dhi mbele. Iego. E kind Sudan, Southern Sudan tie lweny, Eritrea ndalo mane gore gi Ethiopia, Ethiopia ndalo moko pedhago Egypt about the Great Dam ogeno, jo Kenya be gi Tanzania koko koni, DRC be kocha gi Rwanda. Those lwenje gintie, but the best thing is to mondo gibed harmonize, you be together mondo ng'e ohala as important. But geng'o lwenyo kiyot, ka ji chagore gin interest mopogore kaka iparo. Sama gigoro gine ohala, like king'iyo kata Russia kod Ukraine, ok ging'iyo ohala, sana gigore agoya, kose. Kingidhi kata DRC no go Rwanda, gigore agoya. To ken goruok kaka kanto pogno nyawegi, ibodo kidhi Rwanda, iyudo jomodak koni gi modak kocha. Iwinja? Bode en artificial, boda kwenda koni. Koro kagigore gilaro gimoko mane gilaro chakre chon. Kidhi Rwanda kawan kodu kane ndalo moko unin power unego wege wa waling mos sada betu chimwedo power nyakwa revenge. Imatimire Israel revenge. Kibiro yo Kenya koni be Kenya ge Uganda kidhi horo lunga and Taveta yudo jomoda koni moda kocha. Koro kelo lweny ok donj. Kibiro Kenya be keto boundary between kibiro ka Luolande between kanye Sirari koni gi Joluo. So katichamo keto border kelo koko lwenyo ko chakre to ginyal gengo, but we have to try work government with kibedi. And lwenyo kan joma take advantage of foreigners gibiro gi kaw minerals gidhigo at throw a price. Kata Kenya ka kidhi Luoland, what Luoland now, no mines maji thoe yora sembu ginika nyaka makalda ginika in a lot of minerals makwe jowalo ng'iyo what it is, we can yudo pesa mang'eny, but jatelo kosa miya sayo ken bother do chawa maro dhi mbele, jogi just take what they want. Ang'o mowinjo bende tiyo mondo mi minerals go kara gige mwandu mikunye buolo gi oberie ngima jokanyo, nikech nyalo yudo ka adier mwandu wuok kanyo kendo gol ni kanyo to ngima ji ok lokre malong'o. Nyawegen leadership nyocha Lwanda kotieno kineno pika mutingo rech ka ukulanda kotieno or muru be ingeno tinga about 1,000 kilos 1,500 kilos rech and 200-300 shillings per kilo. So rech no pick up mutingo goods worth 2,200 to dhigo to ju kacha to dhier iyego ariaso odhigo ni owene gi pesa kosdhigo okawo rech bi mayot to dhi bi maber kose to da bed wageng'o rech ni ka factory los kar ka ma ji yudo tich, yudo income, skunde gero, pesa nitie around, koro wa negotiate be midhi usego loka wanyalo benefit. Nitiere gik mane loso gi counties ni kuonde mebere mwandu moko ne keto nyaka freezers kuonde miketo gie mondo kik gikethre thuolo malach. Kendo ne nyalo yudo ka ndalo mane jatend migao mar wechego mag ohala kata industrialization notemo wuotho kendo yudo kodhi e kaunti ka kaunti ong'iyo ni giloso kuondego mag bero mondo chenro ma kamano gik kanya ka sani wacho ni kuonde machalo Luanda kotieno pod ting'a rech kamano to ne unyisowa ni nitiere counties nitiere kod chenro mane nitiere mag bero mwandu miyudo e counties obedo nade ka? Ng'eny those countries support ne gido kata from European Union migero storage called facilities. To over time, go in the county, just an example, to maintenance odok piny, oko work. Go in county, ka kelo deliver rech kawuono, to come your pesa after 3-4 days. Next time also reja kose. So is management at the county level. Both in minerals and fish. Mwandu madhano ge piny kang'ene are from the ground. Tie minerals, tie pidho oduma kata gi avocado. Koro mwandu te age piny on the ground. Koro kowa take care of minerals maber. Ikunye kanye, ng'ama tiyo chichwele pesa nadi,
odak kanye, facilities meke chal nadi, that will help. Kibiro Rech, the same thing. Kibiro Niang, the same thing. But ka management ka oko focused, gino nyawegi, wawuo nyaka piny to anana kanyo. Koro bipani nitie gene counties mag pacho kae mar ni chieng' moro wabro bedo kod thuolo makare mar kawo mwandu mayudo mago mag bulo gi mago ma yae puothe mondo milos ki sima kore uso gi tiso eka oganda bende wegi lokruok. Wabro bi gi kanyo. Wanyalo Luland wazembea kidogo. Wanyisi kidhi Makueni jomadhi Mombasa kose nitie joma pidho mawembe. Wasungu biro European Union kod gi wadwa maembe this type and style. Tinde gipidho that type and style. Ikaw titero nyaka loka. They are benefiting. Iwinja. Kibiro ka Luoland, Uyoma. Tinga timoro kwa nyinge. Opidho maembe mang'eny kabisa. But ngama kwenye onge. Kuro ichama kwenye uso bimati to bed kethre. Lakini joma kwenye ka serikali the country make sure gikaw mawembe, gistoy maber, meet standards sitere loka. Jogo do pesa gi. Can you imagine the difference? To ka korwa kani ng'ato kon bother to miyo gino nyawegi anodhi mbele. Hotela miwacho ni. Mano. Tell in fact en katelo wedo focus no timo gimoro maber nyalo achieve. Jo kisungu wacho gimonti yudo ni benchmarking. Benchmarking ison adhi kamoro maneno ka jogo pidho maoyo maber. Gipidho maembe maber. Ka duogo kora koni. Abeti mango. Okapidhe macha. Moromo. Mokethre. Ndori kacha maembe kethre day and night. Ise winjo wacho. Mananas kethre day and night. To mananas kethe kanye Kabondo. Ndori maembe. Kose. To kibiro Central Kenya koni kido mananas kakuzi. Ka gimaki maber kabisa kakuzi yo mananas no kose. Give avocado. So the farmers were supported. Makuru, nte big company to the small holders be kilo make gititero aoko. Nikech kiuso nanas kinga nanas kata moro mulora chiel mara kochoyo. To da bene inyalo konyo ka umuketi maber moro container. Kech American consumers gikaw mang'eny big. Kiju kete meli yakubet container buti moro mang'eny kose. Ok mathira kaka macha. Kore konyo jogo mokel gi container mang'eny nanas kata mawembe. To store properly. A cold storage. The car ke airport. Oko di loka. Oko jibo ido pesa. The way ma jogo timo avocado, jogo timo mango. Koro based on that nyawego kwen leadership. Okwana same country Kenya. Hariaso. Okwan kamoro. Leadership. Felix Paroni jotendo makaluo oketo wangie go siasa mar dhok. Ma onge tich mitimo ne jopiny nyako tenre kod weche go mag ohala. Let me tell you, Joluan ntie jande matino masani Luoland. Ma very active ohala. Kendo gin focused. All they need is to be support. Injo kaka wacha nanas. Ntie jande mang'eny ma pidho nanas. Kinyalo konyo pidhe mahama. Pidho kenya na pidho, ipidhe standard ma European dware. Kijo European ni boko nyaki pidhe line machalama. Kikitigi these herbicides. Koro jotendo kopunjo joma tindo gi pidho gi standard madware no. Tikete container, tikete storage. Ok the loka. So they need somebody to lead them. To give the pidho ngata chiel kende ka koni maembe ngata pidho uyoma ngata chiel pidho ngata chiel maembe mang'eny kata ndori. Nobody bothers. Ine na kanyo kendi. So it's us to joge together mondo benchmark kaka jomoko benefit mondo benefit. But the young generation masani gain focused. They want an income. You get in a group. This is what's required. It will help. So they need support. Tira chiel kuom jopur marawere ma bende kewacho kama notapare luongo ni Charlton Omolo Wino otimo pur e county no ma Kisumu no keto pichni moke mbui maraura mar Kibos kaka ne rating kendo wacho ni nitie dwaro magisebedo gono mondo me losi e ng'ie weche mag olo chemicals e pino mabende no dhi monego rech moke iye kanyo. King'iyo kitelo bende masani wantiere ganye counties makaluo. Bende ni concern mar ng'iyo ni weche mag jopur matindo gi adier odhi koso gin mane gik mendike pepa to adier king'iyo kaka gitawo chenro to ok ochomoyo. Kaki wache no. Pepa to ber. Kendo uwo maber kabisa. Kidhi on the ground onge.
But the small farmer ko konye. Young men are working hard, konye. Mondo kill gimoro. But like commerce ko open market for him. Idwaro gimoro ko konye. Because the man concerned with agriculture, or the pin municipal mandware, what to grow. He'll not know what to grow. Because opi that to nowhere. To create a pin punje, Tonya improve. Like yala game quarantine mon Millennium Village development. It came in game, I can talk about it for a long time coming kinde. Nenun punje kaka tuk fertilizer, pido duma, kind of thing storage, nifi kata school feeding program, hospital community hospital. It worked so well in game. Which means leaders can benchmark on that. Nikeje mangamaya young man do puro. Kin ge kachelo ibi ni puro maber. Ke duma, kata avocado, kata nanas, ko konyi nyisi kaki puro. Puro ketino ke puro ke ni thiu mateki puro jaku ki and technology. Idwa ni kete hama, tik fertilizer ni hama, kionge loan bokoli loan, ichuli mi loan to cheminga ibi harvesting ado kanyo. Kija farm onge pesa ingade kanyo. So, kotimo ber first time owedo good harvest, owedo income, wache kuro somo, okodi tandurango teach, he can buy clothes for himself, things like that, and his children can go to school. He'll do next season, not like that. Kuro improve. The way Bajaba Queen Dhimele Tokjaka Kuzicha. So it's just focusing on what we need. But Lowland has got potential for everything. Potential for everything. And while my watch international trade, I'm an expert in international trade. My thesis paper on PhD is on what's called a comparative advantage in trade. Comparative advantage is on ingi moro mangat moro onke godo. Kenya alpido kahawa to gichai gupa eretha jo msoko kunya alpido gino. Koro duaro kahawa kuomi. Kose kora alpido kahawa makare. Now, enen gutoka to machinery. Kora chon karai. Kikelo mana te kamima. Kose comparative advantage. So, in case you produce gimore ngatu duaru ngiyo from you. But if ngatu kukonye in that arrangement, so halani comparative advantage, in gimoro ngatu duaru kuomye, ekete mohalama export. DRC. Also duaru from DRC. Gold, minerals, uranium. Everything is there. Boom. When you go uranium, no, give enough money for the uranium. And then also, okay, enough money. You make sure you can maintain matching future generation brought to your ground nadi. Okay, now it's for future generation. Like World Masani, USA, they got a lot of crude oil. One time I was in Texas, Texas, California, they got a lot of crude oil. But to get go, mago wa itigin future, get come marjoka. They get crude oil nyalurumo. Minerals be bro rumo. So it's a leadership, Mangyogigo, and whole conyo the community. In production, there's what's called capital, land, capital, labor, entrepreneurship. So one get enough labor to assist us improve. And that kind of arrangement, leader ko Keti Maber, the young man Makuru Timugino will now get income, will be employed. He can take care of his family. And that's what he needs to do. Nothing special. Okubini go Nairobi. Kanya lo sumoro bera pesa. Why do I come Nairobi? A mere example, Malu and Kotino, the woman it changed by 100,000 yacht. What do you need to do? Kikwaji no kachabe konye mondo improve better. Mondo kill fish, end of the month kroka pesane 100,000, 20,000 utimugike. Don't you like that? At the end of the day, nothing. So it's leadership. Fukni kanye kamunjo bedne hinano next ma jo pinje mao kara pinje monyalo biro to kao mwandu ma buolo eyo mayot kake wachono. Ranyisi en DRC Congo. Iwacho ni gibiro to gikawo gold yo mayot kendo gidhi go kato giduoge usone godo ji. Gik ma giloso giduoge use bei mamalo. Ere gimonjo bedne timo mane ni ohala ni obedo fair, obedo usore kaka winjo bed no usore okeyo mangato chal ka gima ka advantage mar ngama chielo nikech en piny maduong to ma piny matin to piny matin e gima ntiere kod value kata gima ntiere kod pek mar gino midwaro kata kamano nikech kaluwore gi pek mar piny makawe ni okawe yo moro mar jareja kae to koduogo to koro duogo gi bei mamalo gima kaka anjalo example re DRC kod Kenya gima DRC naltimo kara kukawo gold what do make gold processing factory in DRC
process eka the young man yudo pesa. Diamond I process here yudo pesa. Iwinja. Kenya ka nyocha chieng' moro, it was local papers. Bauma eucalyptus, Limolo. Jochani biro kawo mang'eny kabisa. Nigi kawo mang'eny, but it was the paper local deals. Kawo mang'eny kiloso go boards moko in China. What should we have done? We would have said, no, board go ilose karka. So that you do teach. They can export it. Tokoko take advantage of like that. The Jomoko take advantage over you. So it's the leadership map focusing on what do my people want. By the way, leadership means that, for example, in agriculture, let's say agriculture. Kise was agriculture this year, the mananas worth 100,000 tons. And next one, mango 50,000 tons. Unegbena focus, my next, igama lowe chande, kora made gini by another 10%. Another 10%. Eka jibidu teach, eka pesa biro. But if I'm not focused, I got nothing. But the European Union, Makueni area, and the Kakuzi area, Mayo avocado, leaders who make those partnerships. Kukelo farmers blood pesa mahama, ikelo fertilizer hama, wakelo hama, want in a group, society, I pesa bubiruna on this level at the time Mondwaro. The same thing with the fish. Felix Okil Okinyo Jabungu and yes. Okil entire kod penjo penita penje ni ka siasa makaluo. Bende de bed ni entire gi migao mutugo kata migao momako ni weche mag agribusiness, especially the counties go kode makare wacho ni kopo ni politics is responsible for lack of agribusiness in Luo land. Upenjo kamano. You can use politics to create change. To create what? Change. In the sense, wacho ka joka timo gini to watimo gini. Ka joka timo, you use it to get politics very galvanize G. Kase chaneno yo, kadhiyo chadhi Karatina. Kidhi makutano. Ti episode gini mo chaka nyo episode gini moro. Episode like. Ochaka ugari mnyocha, to sedhi mnyaka mbele. Koro ni bedu kwangi politics wangi ka joko tema macha. To binya kwa timu moro kanye Migori, Awendo, Sirari Kucha, Lwade Kotieno, kata game dalawa. So you those things. So you should use politics to benefit, not to be one man, nagorengane. Gorongane is, when you look at at the end of the day, both of you all were paying, which is nothing. Jinyeru wanyera. But you can use politics to improve, to galvanize it together, to focus. Okiyenyo, maringenje jiyenyo kama akimpuko yenye. Jalu yenyo. Kana kama kiyenyo. Nyapa. Hapo sasa yenyo mangenye. Tukini ja siasa. Gari yenyo ni photo, if react multi yenyo ni fu. Ya PhD ngato ya. So, gimaduong, we can use politics to our advantage, so that we fight poverty, we focus. For example, sandi kuji police kose, indi kuji given number. Odu when you korowe kin kamo, to make sure jolu odik mangen ka. What jolu mokuleti mokachon, isn't it? To killing any mokofea, it's not fair. Kanye donjoni. Hold you don't get chill gives kai hefili kutoka mana hinya penjo mugi ken monde meo chenro madhibedo komesa kawuono en wuok tich odiochieng' mokwongo en chenro madhi mbele kuma ndala ng'wen nyiswa to chenro dhibedo nade to ere ageta ma untiere go kogik tich ang'wen modhilore chenro ni mar Roma Komesa. Gima dong en Roma Komesa is we are talking about technology at Mohala. Tindi tiyogo technology, mobile technology, blockchain, mano at Mohala mar gima biro of late. Marario modern methods mag orgi moko Europe ka European dwar wategi moko meet standards gi kaka dware. And two, let us try to be efficient, and Kenya should take advantage of the region as expected. But the Komesa will continue in terms of trading in goods, in terms of trading in services, in terms of trading in intellectual property, copyright, things like that. Copyright don't get one. You book a car and you book low class and legends. I watch copyright. You get me a protection of buga. Erika kubotio giore magmbui. Weche go maga rieo ohale kind pinjegi.
gitimo iwacho kala kata border level mano e-commerce gi digital e-commerce digital requirement kata itimo lodge moko electronically through the platform iluongo ni single window. Koro kanyo macho iketo nadwaro report gini, goods madware, conditions madware, care dwaro gini, gimotie KFIS dwaro gini, KEBS dwaro gini, health dwaro gini, koro mago tegine digitally. Koro at one place itime te click tichulo online, then koro goods nidhi. Mugi, on my side. Mari. Joluo tells of book Luo Clan a legend. It's a great book in the sense ne nyalo yude YouTube, kigo YouTube joluo na interview mang'eny no wuoyo book en a modern book with scan. Onge book man kanya in this part of the world. It's scan teno ka ji wuoyo and use it to me wachunge ka class wachal. Chalo audio book. Chalo audio. Koro wach ber kange gima chal. Koro kodhi YouTube to manye nango. Kodhi YouTube mred the name Luo Clans a legend no ka guwuok. And then also bergi no konyo wacho ng'eyo kaka chal. Chon ng'eno yudo ka ng'at moro wuode ja kanyaka adwet, rumo nyara adwet okendre, ja kanyango, kachieng, to koro bugno nyiso clans koro ng'en ma watna ok ken watna. Nisa nyaka ni buno ne gi nying mar wahambla. Yote ntie ya kanyo. And then mugik, the learning from that book mukade kawacho. Nyako moko nyaja luo. Te bugno tie kaka nyingi chako nyingi tina nyanga wino. Kanya dot mo ten boyfriend majaluo. Ohero bugun ke jone kakubo chako nyinge nyathine nadi. Mani wija. Tai we moro kon chelo be kodre anyama to so magino. And then bugi other communities be kod chako ndiko megi. But mani manyalo bugi tero kamano kuom gwela. Weche mag ohala. And of course happen bugu luonga chiemo kwa towards the finishing would about international trade. Erokamana hen. Mana kanya ni Felix Kach jalonye weche go mag ohala Nyakoronga Jwang. Nwatu akewi Romar Komesa nyisiro chakre kawuono nyaka tich ang'wen en okang' no mabende ibro get kage geto neno ne gibero ohala e kinde pinje 21 mantiere Komesa. Rom koro sadek e chenro maro imoro timo sane nyinga Lydia Okeyo. Wakuyo kuom lando tho mar Edith Awuor Kaudo. En nyar Cosmas Kaudo gi Jen Oburu mag Ringa Kawere sub location Kojwach location Rachonyo East sub county. En jaode Jared Waki mar Waturi village Mbita Suba North. En chiwo Nditi Waki kod mama Karen Nditi Waki. Nyithinde gin Tatiana Wanda kod Wesley Waki. Kayweche gin Vitalis Nyaji Okendo gi mosenindo Pastor William Waki. En nyamin Tom Kaudo, Bernard Kaudo, Sela Kaudo gi Lilian Kaudo. Ringre nogol Montezuma Funeral Parlor tich ang'wen